Bas nyakwar Mwajwang' maendi wantiere dier nam e nam Lolwe dho kisungu luongo ni Lake Victoria e kama wantiere nyakwar Mwajwang' e Doho Beach. Wabiro kaendi nyakwar Mwajwang' mar mondo mi wagoye kodi mbaka kaluwore kod weche mag chike mag nam. Nam mineno wantie diere kaendi nyakwar Mwajwang' en kama nigi chike meke mataye kendo en gi chike motenore kod kitwa kod timbewa kaka oganda Luo ma jonam ne luwo ma chike giendi kane ikethogi to nitiere bende o kum mane jonam miyi kaluwore kod weche mag ketho chike machalo kamagi endi. Mae mbaka mwadwa ni wagoni o kendo adhi tudore kaendi gi jodongo mag dho wath ma Doho Beach kaendi ma ang' wanabed godo piny kendo wadhi go godo mbaka mondo mi gifuonnu achiel kachiel chike mane tayo weche mag lupo kata mane tayo weche mag dhi e nam. Mano e gima wadwa ni wawuoye e Doho Beach odhiambo ma kawuono ni endi e chenro mar 111. Mana ikelonu kod an James Rabala Kwase Rajabu Owad Gachieng'. Kete mana e chenro mar 11 e Ramogi TV odhiambo masani. Awuode mini josiko tena makano to wuode mino gembo tinenda wuok kode wacha. Awuode mini josiko tena makano to wuode mino. Bas nyakwar Mgajwang' wadwa kelo ni sigana kata mbaka e wi ka nyasi mane itimo ka igo yie pi. Nyasi mane itimo kigo yie pi, joluo moloyo jolupo kata jonam ne nigi nyasi mane gitimo kendo nyasi mane gitimo giendi ne luwo chike kod kido mag timbe luo e seche mane gigo yie pi. An ka kod jaduong' mwadwa ni wago godo mbaka niendi kendo abiro dwa mondo mi omiwa ler e wi chike kata kweche mane bedo motenore kod nyasi mar go yie pi. O jaduong' inyalo miyo jopiny nyingi. Rabala an Alex Amokolo. O Rabala yie kane oondho yie e dala miondhe yie to yie yomo fundi. Fundi kiomo en wendoni kendo itedone kendo chiemo ma nyaka olos yieno motieki. Onyalo loso yie kata bang' jumba ariyo kata chon ne giondho yie kata gi jumba adek koro eka yie orumo. Rabala chieng' ma yie orumo mitero yie pi mosekaw range mowirgo yie koro idhiro yie yie dhi e nam. Iomo jothuru, iomo yawuot gweng', iomo joma ong'e go ngai. Nikop chon ne waonge mashin, ne wan gi yie mikwang'o. Chieng'no kigo yien e pi, yawuoyi obedo yawuoyi kwang'o yie yie dhi nam. O in ma in wuon yie inyuo kong'o, kong'o mar busia, bus maduong'. E busa. Eh, busa. Eh. Eminyuowo chieng'no. Bas chieng'no kata ka in gi im, kata ka in gi nyuok, tigo nyuogino piny. Koro yawuoyi, a yawuoyi go aga yie pi to yawuoyi kwang' akwang'a ma gitim nyasi mar yie e dho nam ka. Ka ae to sigalagala ywak dhi pacho. Yawuoyi dhi pacho kibiro dala. Inwang'o ka isepango nyalaro. Kong'o nie dala mar busa Dhano dwa ok metho. chang'a. Dhano dwa metho. Dhano dwa metho. Imetho. Tedo bende. Ka in jadoho, od dhako maduong' mano emitere chiemo go ema yawuoyi chieme ma yawuoyi methi ma yawuoyi a kogi koni a wayieng' ka bwana Alek Alek orwakowa ka koro ang' itieko ma koro wach orumo a ka koro in jadoho chike mag yie Kar chiemo ka kapok wadonjo kapok wadonjo kar jadoho ya kit chiemo mane mane itedo? Kit chiemo mane itedo en ngege, rech mar ngege ema niluwo chon. Itedo ngege ma en ema ikuongo kete e tawo. Koro eka ang' ichako ring'o bende. Nyaka ineg negi nikop gin ji mang'eny. Mobiro nikop yie mane igoyo e pi ikwang'e kata gi dhano 11. Ma ok ni ing'iewo ring'o ni e bucha. Aa, Ni inego gimoro ka. Inego gimoro kanyo. Ma yawuoyi chaka cham. Gi Ni inego kit le mane kata inego kit kit jamni mane? Jamni ne wathoro nego nyuogi. Nyuogi. Eh, Inego nyuok. Ok neg diel masini. Inego nyuok. Ni ithoro neg nyuok. Ang'o momiyo inego nyuok? Dak ne nege diel ma sini. Nyuok, nyuok en e wuoyi, en e thuon. En e thuon. En ema ninege. En ema ninege. Bas. Koro ji ochiemo. Koro ji ochiemo. Jomage mane chamo chiemo ni endi o ne en joma nodhi tero go yie pi ka chiemo to mine be chiemo ka. Mine be chiemo. Mine chiemo. Mine mage mane chiemo? Mine ma dala ni. Mine ma dala kata Nyaka nyieke ne ogwelo. Mogwelo. Nyieke moa oko. A jowa biuru, arusi ni dalana. Yie ne ogo e pi. Koro ji biro te. Jomobiro koro jogo chiemo te. Ma jogi methe te. Bas, koro ka ang' wach orumo. A koro ji dhi miechgi. A koro ka koro in jadoho kata in jadhako achiel. Wuone yie koro. Wuon yie. A koro chieng'no ichomo mana odi maduong' tir. Mane midhiye. Nikop nigo yie pi. Mitieke chike pien. Mitieke chike te. Mag pien. Mag pien. Ok idhi kama chielo. Ok idhi kama chielo. Ka in jamon mang'eny tidhi od nyachira mani bam. Mani bam. Mano ok iluwo chik mar yie. Koro ne idhi ka kamikayi. Kamikayi. Itieko chikegi. Kamano. Aya. Koro piny oru. Ya. Piny koseru Rabala. Aya koro kiny kibiro. A koro ok iyie no oninde dho nam. A koro iwuotho awuotha ka in gi tondeni mane isechweyo. Mitieko chweyo. A koro gi jotiji mane iiko. Koro ipango tonde e yie. Kisepango tonde e yie. Koro bas. Koro kaka sani chik mar jokretos nyaka ilemne yie. Nyaka lemne yie. Iketo jo Kristus ibed ja SDA, ibed ja Catholic, ibed ja Lejo, gimoro amora tiluongo jogo. To lamo ne yie. To lamo ne yie. Gin bende gilemo, gin go sama gilemo ni iting'o soda. Ming'eyo noromo gi joma obiro lemo gi. Gin bende imiyogi soda gimadho. Gimadho. Bas kae to ang' idhiro yie, yie koro dhi nam. Pod idok kamana od mikayi. Pod mana od mikayi. Yie nindo ndalo 4. Koro itieko yore mag yie. Ang'o miyo ne ok ni ndalo 3? Yie wuoyi. Oh, yie wuoyi. Yie thuon. Yie thuon. Yie thuon. Thuon nindo ndalo 4. Kicho oyoro nam. Oyoro nam. Koro en thuon. Kamano. Ya. O to ka wang'iyo kapod wan mana e wach dhiro yie cha. Chieng' mokwongo aduoki chien matin. Chieng' mokwongo ma koro yie dhi e picha. Ere ng'ama kwongo dhiro yieni? Kikwongo dhiro yie, o kanyo ne wabam mathin. Sama idhiro yie, nyaka jokretus kwong bedi. To in wuon yie imako wiye. Imako wi yie. In ema imako wiye. Jawuoyi be miluongo gi be omako kor yie. Tilemo. Kiselemo mitiek lemo ni to bas igo arambe. Itero yie pi. To in wuon yie timako wiye. In imako wiye, in be idhire. In ema nyaka idhire nyaka ogore e pi. Maonge chik moro niya, ni mikwongo temo ka gimidhiro ji modong' ng'iya ng'iya. Ok kamano. Ok kamano. Ok kamano. Koro ute umako yie, to in wuon yie imako wiye. To kamano kosetim kamano, to koro mano koro bang' alam oserumo. Koselemne yie, koro imako wiye. Eka koro arambe tidhiro dhi e pi. Ogore pi. Aya. Osegore pi. Ya. In wuon yie, be idonjo e yieni sechego? Rabala idonjo. Nyaka idonji nikop. Isuo yie suo koso in be ikwang'o? Fundi molose cha. Teme kama, teme kama, teme kama, teme kama. In bi ibede iye. Koro ineno ni yieni onyonre koso oombe mochung'. Ma kodhi e nam to nyalo go ji piny. Bas koro mano iteme kamano. Koro koseteme in bi ibede iye. Yawuoyi miomo ka bende ochako kwang' kode. Gikwang'o kama giluoro go dho nam. Bas ibede iye, ka koro iduogo, akoro ilor piny. Kitieko lor piny, aka jogi tieko nyasi ma koro giduogo kano yie. Akoro ikawo yawuoyi idhi go dala. Itieko tich. To in bi kwang'o ga in wuon yie? Kihero. To kata ihero to iwe aweya. Kihero be iwe aweya. Eh, iwe aweya. Aya, koro in dala kacha. Ya. Chieng'no to koro yie no ni isego yie e pi. Ya. Be idhi ka ng'ato? Eh, ah, bunga idhi adhiya. O a dalana. Koro abiro wako agamba ka dalane kucho. Ah, wabudha Koso budha. nyaka to anindo aninda dalana ndalo ang'wen ka ok adhi ka ng'ato. Ah, ah. Eka chieng' moro koro adhi. Ah, ah. Eh. Otieno ema chiko chiko. Eh. To odiochieng'. Odiochieng' adhi adhiya ka ng'ato. Adhi adhiya ka ng'ato awuotho awuotha. Ehe. Aga aga mbaka nikwop kata aa dalana abiro abira nam. Oh. E sama abiro nam ni donge ara miye yawa. Eh. Eh. To kane ijanam, Eh. be inyalo dhi lupo e yie ng'ato to in be yiei ni igo e pi koso irite nyaka chieng' moro yieni mikwong dhiye eka koro ibo dhi e yie ng'ato? Ah, donge nitiere samoro yie ng'ato ma ichi tiyo emomiyi pesa momiyo iloso yie. Nikwop ni ijanam. Eh, koro sama o isetieko yiei ma koro igo yiei e pi. Koro igolo tondeni mane in go e yie cha. Koro idhi e yiei. Eh. Oh. Eh, koro idhi adhiya e yiei. Koro idhi- ok idhi chak idhi e yie ng'ato Eh, kendo. koro ok idhi e yie ng'ato. Ehe. Eh. Ya. Ehe. Kamano. Ah, kato nitiere e, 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 mana e wach wach chike mag mag go e yie pi. Nitie moro ma mwaweyo. Ah, rabala ok ane. Eh. Ok ane chik maneno kowa weyo. Eh. Eh. Motenore gi go e Gi yie. go yie pi. Eh. Ah, Ok aneno. Ehe. Nikop yor pien Eh. en mana koluwore ka in jadhako achiel Mm. to en ma dhako achiel. Ehe. To ka in jadoo Eh. to od, od dhako maduong' Eh, ma emidhiye. emidhiye. Ehe. Eh. Mana moriere tir. Mana moriere tir. Ehe. Ya. Ma onge kamoro ma Ah, reye moa nambe mokwongo. eh. Bende dhako maduong' no e yie gowo ni to en emibolone nyamami maduong'. En emokwongo dhi tede. En mokwongo dhi tede. Eh. Oh. En emokwongo dhi tedo reno. To kin gi mon ariyo. Eh, ka gin mon ariyo to en ema nyaka kwong miye rech. Koro kosemiye to Eh. dhako mathin Eh. dhi tedo ode. Kata mathin be imiyo. To maduong' ema ikwongo imiyo. Oh, Eh. mikwongo imiyo. Eh, koro chiemo to ka ang' gikelo, Eh. ah, koro giriwo ni chiemo e mesa. Ma ok ni imiyo maduong', Eh. kisemiyo maduong' to koro matin cha ni koro gidhi tedo kama duong'. Ah, Eh. hapana, sama imiyo maduong' ni, Eh. matin be imiyo. Eh. Koro ka ang' gikelo chiemo, to chiemo koro mana ni e od dhako maduong'. Ehe. Ema koro ketni chiemo e wi mesa. Ema ji chiemo e wi mesa. Eh, koro ka in gi family mag nyithindo kanyo. Eh, ka in Owadu moro nyalo owadu luongo. moro nitie kanyo. Eh, nyathi owadu moro inwano manitie kanyo. To uchiemo kamoro achiel. Uchiemo kamoro achiel. Ehe. Kamano. Hey. Basa nyakwara Mwajwang' mana kaka iwinjo noendo en ni wawuoyo kuom chike mag go yie pi. Chike mag go yie pi ne weche ng'enyie. To iwinjo ni nitiere gik ma nyaka ne lu chieng' noendo ichimo mana odi tir to mana ka mikayi ok ka nyachira ok ka rero mana odi tir odi tir emichimo to od mikayi kanyo emidhi ninde to kisedhi nindo kanyo to ka kiny koro piny piny ru o, ma koro iseketo tonde gi e yie to chieng' ma yie odhi nam chieng' mokwongo ma rech mokwongo ma yie okwongo nego imiyo mana mikayi emikwongo miyo rech kata ni in mana gi mon apar tikwongo imiyo mana mikayi eka koro imiyo imiyo ka giluwore no mikayi o ibiro kuom nyachira idhi kuom rero kikwanogi kamano kamano nyaka dhako mogik bas wamodho mana pi matin mana kuom nyiri manok kata dakika manok kato waduogo kama waweye godo noendo pod wadhi nyime gi mbaka ni endi. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo. Geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Bas nyakwar Mojong nang'isi ni wadhi mana modho pi kuom dakika achiel waduogo mondo mi watiekni mbaka mane wadhi godo nyime chande. O jaduong', kane ose ondh yie, osemi mikayi rech, osemi Nyachira. nyachira, osemi rew rech. Koro rech manodong' kand chieng'no, chieng' ma yie odhi ohango dhi namni, rech manodong' ka nitimo nade? Or kwasi joma sani to ng'iewogi. To joma chon kaka an, to chieng' mar yie moa nam gi rech molupo to osegolo chiemo madhi dalani, thothne ni imiyo jou rech. Kawo nono. Chieng'no imiyogi amiya kaka arus mar yie. Mano tich ma ikwongo chako go tich. Joma sani ema ti wuor. Ti ong'e pesa. To chon to ne rech moa namno imiyo yau. Ichame achama. Ichame achama. Igonigo erokamano. Igonigo erokamano. Nyaka joma nyolemo ni ka. Kineno gi ng'ato moduogo e dho nam. Nikop jolemo go gin yau mane nie gweng'u kanyo. Wuon ng'ane bi ukaw rech. Wuon ng'ane akaw rech udhi ucham. Udhi ucham. Akaw wuon ng'ane erokamano. Wuon ng'ane erokamano. Bas mano ni ikawo gweth. Ikawo gweth. Mondo mi yieno oringe nam kumuol. Kendo oringe nam ka en gi golao mar oganda mar gweng'. Mano omiyo chiemo. Oganda ogwedhe. Oganda ogwedhe. Kata joma go erokamano go gin jo Nyasaye. Nyasaye winji konyo kata chi liel mi ibolo ne rech. Ikonyo kata nyathi moro. Chieng'no inyalo miyogi rech no nono. Imiyogi rech nono. To bende joma ne koro dhi namgi mane oluponi ginde koro ne iwuoyo kodgi iwinjori kodgi to nikech gidhi dwaro chudo. Chieng'no ka an tajiri awacho ni gima timo. An tajiri nyaka bed ga jichra moro mar pesa na. Midhi chulo achula jogo. Nikop yie ni naondhe ga 80,000 kata 60,000. Koro ajichra moro ne an go. To chon kane in kata 3,000 pesa mang'eny mokalo. Imiyo ng'a jogo ni omera poguru. Ikoni bwana kawuru siling 1,500 ni. Joma odhi nam poguru ucham chiemo go. Rech weuru wamiuru jowago. Mondo odhi ogonwa go erokamano. Misumba be ondho yie? Misumba ondho yie. To onge dhako odhi tieko chike nang'o? Abala misumba ondho yie kama. Misumba ondho yie ka en misumba moriere manigi wuon gi min. To chikego duto dok min gi wuon ema nyaka tieki. To ka en misumba maonge wuon gi min, min gi onge, wuon gi onge, to ondho yie en gi pesa. Ting'eyo ni duto te modhi timo nyaka ang' obed gi jaherane moro. Ma ging'iyogo. Yeah. Koro odhi tieko chikne kuom jaherane moro. Kuom jaherane moro ma ging'iyogo. Koro misumba oyiene ondho yie. Oyiene ondho yie. Kendo mang'eny be moseondho yie. Dhako be nyalo ondho yie. Dhako ondho yie. Dhako ondho yie inyalo neno ka dichuo onge pesa, dhako onge ohala. Kata kaka koro wan e dho nam kaeni. Dhako dichuo en olupa lupa, dhako to ong'e ohala, monwang'o pesa. mohondho go yie. Lwete otegno. Lwete otegno. Ka en dhako ma ong'eyo mohondho yie, ting'e ni yieno okete e lwet dichuo. E okete e lwet dichuo. E okete e lwet E, ma dichuo. ok ong'ong're go kende Ah. ni ma yieya Eh. ma wuon ng'ane an ok adwar wecheni machiegni gi yieni. Ah, Eh. yie mong'eyo ni a wuon ng'ane to onge teko mohondho go yie. Eh. To jaode ni to ne nigi pesa. To jaode ni ema ohondho yie. Mano ng'ama dhako ma jaluor mong'eyo gimotimo. Kendo en dhako mong'eyo ni girwa ni odhi wanyalo donge mondo odhi mbele. To kinwang'o dhako mohondho yie to chung' achung'a gi chuore no ni ok koro dichuo ok wuo e wiye. Mano oketho pacho. Mano oketho pacho. Mano oketho pacho Rabalo. To nyako ma onge dichuo en nyako ma oonge dichuo samoro nyawacho ni ike pok ochopo ke mondo kende kata samoro ike bosechopo chupa to oonge dichuo mondo yiene hondho yie. Eh, chik oyiene nikop yiene en ohala. En ohala. Eh, en ohala. Nyako nyalo neno ni gima ji timo kani ober to an gi pesa. An bende kapod ok onyuoma to nyakoni Rabala ang' nobed gi dalagi koso en aena nyako mani kende. En kende. En kende. En kende. En kende. Eh. Eh. Bas chik oyiene. Chik oyiene. Chik oyiene mondo olos yie. En koro tieko chike yie nade? En kaka otieko chike yie mana kaka ne dichuo mohondho yie Ma misumba cha. ma misumba cha Eh. e kaka dhani bende en be en misumba to jaherane to en go eh Eh, koro jaherane ni ema ang' none kaka ang' notim eya mondo otiego chike ochiego chike ma mag yie. eh Ehe. mane en Mane kaka nitimo. mane kaka en Rabala an mane kaka ng'eye ma kopo ni jomoko ng'eye mopogre koda to bo medwa par To apenji. Eh. Chik moro ne nitie ka ya ni wuon yie mako wi yie sama idhiro yie pi. Dhakoni kata nyako no dhi mako wi yie nade? To mon nok dwar e, e yie ka. O Rabala kanyo dhakoni eto ok omak wiye thoth mon gi jachung' e bath yie ka Oh. ee yawuoyi ema ang' nomak wiye kata nyakoni ok nonyuole kende ang' nobed ganyuonde kata owadgi moro Koro wadgi make loye. ee koro owadgi make loye ee to en ochung' achung'a en wuon pesa ee oneno kaka itimo girene itere nam O jaduong', dago mondo akawe pach jopiny matin be kaluwore kod weche mag chike motenore kod weche mag goyo yie go, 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 kata goyo yie pi niendi. Aneno kae mana pach jopiny mana matin ka koro watiyo godo wach niendi mana e dakika manok. Pastor Koro Mojong mana kaka iwinjo noendo wadwaro mondo mwa akawe pach jopiny bende matin kaluwore kod chike mag goyo yie pi niendi. Aneno awinjie pach ji achiel ariyo adek ang'wen moko kaluwore kod wach niendi. Mokwongo an nyinga iluongo ni Joshua Omondi Ogol. Chike manang'eyo kane idwa loso, idwa go yie pi. Isebedo gi pesani moro matin, iloso, idwa loso nyayiei moro. To chik mokwongo maduong' ma nyaka nibedgo ni kin ng'ama noseromo kend nyaka ibed gi chiegi machiegni. Nyiso ni nitiere chike dholuo ma nyaka ang' dhako tieki. Ma nyaka dhako tieki. Ma nyaka dhako tieki kidwa ondo yie. An nyinga James Achieng' Onyango. Nasebedo gi yie. To kaka chik mar Luo ne wacho, ne ng'ama kijana ok nyal bedo gi yie. To nikech ang'o? Nidwaro ng'ama nigi dhako. E sama niseng'iewo bao, kiketo mondo mi fundi ogoni yie, nitieko kwer mar yie, mana kaka mag higa. Koro chik ne wacho ni ka in ng'ama kijana to ok inyal timo ang'o? Ok inyal bedo gi yie nikech onge kaka ibiro timo ang'o, kaka ibiro dhi tieko chik yie. Koro ka nisebedo ma in ng'ama nigi dhako, kisekawo fundi ma fundi ang' dhi loso ni yie, wawinjore. Koro e seche ma fundi ang' dhi loso ni yie, in bende ang' idhi tieko kwer mar yieni mana kaka itieko kwer ma higa mag joluo machon kaka ne gitimo. An gi nyinga iluonga Salim Otieno. Awuok e BMU ma Mainuga BMU. Gima ang'eyo kuom go yie pi, asego yie pi nikech nyaka sani an gi yedhe 6. Kaka igogi e pi opogore kaka nigo yedhe e pi chon. Chon nitimo lis weche mang'eny to sani ok watim mago. Chon ninyalo yudo kong'ad gweno e yie, gweno no koseng'adi mok ibulo abula tichamo ma kata ok otede. Chon nitimo misengini mang'eny kabisa ne yiedhi. To sani endi wan yiedhi igo yie pi, wanyiewo soda moro kata crate achiel, wasego yie pi, watieko atieka weche mag yie. Kweche mang'eny mane nitie chon, tinde ji o reform. Kaka piny dhi, miwinjo ni piny odhi digital ni nyaka nam ka tinde en digital. Tinde kweche mang'eny mane nitie mag yie, kia ka ng'ato dwa go dwa hondho yie, to kia iting'o ikawo mama moro tikete tie yien ing'olo yien gore kuome nege kia yie wuoyo. An an gi yie mawuoyo ma kata ka ng'ato mule dho nam to ang'eyo kata gi dala. To ok natimo lis wechego be ok nago ng'ato piny kia ang'o. Nying manochak yieno nachake dawa. Koro nying manachake ni e juogi modhi odonjo kuom yie momiyo yie timo ang'owa? Yie wuoyo nikech an ng'ama owar an ng'ama ja Kristo. Yie wuoyo ga nade? Yie wuoyo e lek. Kelo ni lek. Kelo ni lek ni a ng'ato bi ane ng'ato ni e pi ka ng'ato mulo timo gik moko mok ni kare. Iyudo ka mano en gima ka yie osenyisi to ki ng'ama wiye tiyo to kibuok ni kidhi kanyo tidhi yudo ayuda ka ng'ato ni e yie kanyo kata gimoro timre e yie kanyo kaka nowacho. Okay, an Andrew Otieno Dimba. An owuon pok abedo gi yie. To aseneno kigo yie pi. Naneno kigo yie pi to wuon yie nyaka bed gi kong'o. Mano nyuo bus moketo dalane. To kendo gi joma go yie pi ma dhiro yie, kijende ma dhiro yie pi kata sani nyaka gibed gi nyaka migi kong changa ma ka gisetieko tich to ka koro gisangria ka gimer. Mano chik madhi mbele ni nyaka gidhir yie ka gimer. Kong'o nyaka bedi. Mano e kaka ang'eye. Ma yie ok go e pi ka ng'ato ok omer. Joma dhiro yie ka nyaka bed gi kong'o ma gidhiro go yie donjo go e pi. Bas Jakwar Ramojong mana kaka iwinjo noendo kata kaka kineno amake niendi ma ngai wantiere Dhoho Beach kama ne wagonie mbaka kaluwore gi chike kata weche mag nyasi kaka nitimo nyasi seche mane igoyo yie pi. Mano e mbaka mane wago ka Nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar 111. Kaka pile makelonu chenro ni endi en James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu owar gachieng'. Otudre kendo e juma manyien mabuchak wabedo kod chenro machal kod maendi. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala